Jatend migawo machon ma arita kwe Laktar Fred Matiang'i odhi e doho ka kwayo mar doho chung chenro mar make e gino mowacho ni en chwalo agenda mar siasa ma biro bang' obila monjo dala ne otieno manyoro kendo temo make kata doko ni ogai mar obila Jafeth Kome to kwedo weche makamago. Matiang'i nyiso doho ni chenro mar make en okenge mag temo tame yore nyasi mar iko jatend migawo machon mar somo mosenindo ngire George Magoha e kaunti ma Siaya. Chris Owino kolonwa. E oboke ma ochwal ne doho mamalo kinyi makawuono kod kinde mage, jatend migawo machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i okwayo doho mondo chung chenro mar make ka owacho ni okang' mar obila mar monjo dala ne otieno manyoro ne orocho ratiro mage. Matiang'i onyiso doho ni obila tiyo marach kod teko magi e sande kaachiel gi chwalo agenda mar siasa. Kaluwore gi Fred Matiang'i, ngima mare kod mano mar anyuola mare dhi bedo kama ng'aw poni doho ok ogolo chik makumo obila mar dhi nyime kod chenro moro amora mar make. Kokalo kuom kinde mage, Matiang'i bende dwaro mondo doho ochung chenro mar make, dayo dhoge, donjone e doho kaachiel gi sande. Kata odoko ni obila ne omonjo dala ne kar saa 4 otieno, Matiang'i onyiso doho ni pok oyudo oboke moro amora mar ndiko dhoge e stesend obila kaachiel gi samandh mar obila. Ne otudo meko mare kod weche mane owacho e kinde limbe ma jotend migepe mane oti e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e dala mosenindo ngire George Magoha, kendo wacho ni magi gin okenge mag tame dhi ko George Magoha e kaunti ma Siaya. Ka otwa kod jofwamb weche e laro mar doho mamalo, Danstan Omari, achiel kuom okinde mag Fred Matiang'i, oseyo piny owacho kuom temo sando Matiang'i kendo nyiso piny owacho mondo olu chik. Weche mag Omari bende oser lwedo kod jalar tend piny kod otiko mar duond bura mar Roots Party e yiero mokalo ngire George Wajakoya ma oparo ne jatend piny William Ruto ni ji duto ni e bwo chik. Let me remind Ruto's government that you are not indispensable. I am speaking as somebody who might take over from you very soon, if not Raila. You are not dispensable. You are not above the law. So is Gachagua. Wachore ni obila mane oting'ore e geche abich nyoro ochopo e dala Matiang'i otieno kar saa 3:30 kendo temo make. More than 2,000 police officers have been dispatched to arrest our client for no offense disclosed. So I can confirm to every Kenyan in this country that the life of Matiang'i is at risk. Donjo e dala ne, wachore ni moko kuomgi ne otemo donjo e ode, kata kamano ne gido thuolo bang' gwandore kod obila wetegi marito Matiang'i. Matiang'i ne oluongo okinde mage kotelnegi kod Danstan Omari kod ogai mar Azimio Raila Odinga, maduto ne oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom temo duoko piny Kenya e kinde loch mar KANU. Civility must be retained. We can't have a rogue government that comes at the midnight to arrest the former CS. If they want the former CS, and that's what we are telling everybody, we will provide him. They say that the more things change, the more they remain the same. We are now witnessing what this country has been through before. The times of late night arrests and detentions of people without any formal charges. Negi hum nono ewi gimomiyo obila ne orito nyaka saa 3 mar otieno mar mako Fred Matiang'i. There's no reason why police should be coming to somebody's private residence at this time of the day when people are asleep. This means that police themselves are actually guilty of committing a crime. Wachore ni Dr. Fred Matiang'i ne oseyudo maling'ling ni obila biro monjo dala ne. Magi timore kata odoko ni ogai mar obila Jafeth Kome to ne okwedo wach makamano. Our preliminary findings have uncovered evidence of a well-coordinated and deliberate attempt to spread false information and incite public fear. Unfortunately, spearheaded by a person of the standing of a former Interior Security Cabinet Secretary. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.